burane yo makare. To koro bang' ma ineno ka sigu moro dhi bedo nikech nichi wacho ni MCAs noti godo mar chandi e wachni. To koro pod MCAs gi ma pod ichaki dok tiyo kodgi. Sigu moro nyalo bedo kata sadha moro koso dhi timo nang'o bang' ma koro. Koro an kaka Oduol Denge, an nyocha wacho kendo kata kawuono ne agolo press conference e mtandao kanyiso oganda Masiaya. To bende nyocha akwayo governor marwa James Orengo kod MCAs mamigewa mega assembly ni wach mar impeachment sani nie tokwa ni wadhi impeachment. Senate nyose yango ni weche mane assembly Masiaya okelo i wach mara ma impeachment ka makane onge omiyo nyogi wito gi oko te. To sama dhano dhi e lweny nitiere seche moko ma dhano gwarre, jomoko bende chwe remo. To ka usetieko lweny to bende umosre amosa to udhi mbele. An kwayo mara kaka jatelo Masiaya ni siachwa dweche 4 gi Trevor kochakruok dwe mar 2 nyaka sani wasebedo kawayware kabisa. Wasebedo kawayware gi governor assembly. Sama rwedhi 2 yware lum machandre. Jasiaya machandre dayo moro man kod nyakware miriambo nikech school fees. Jaboda boda moro maseche moko jo watu manohole pikipiki okonyal chulo 300 odhiambo. Mama moro maseche moko usa lot kata omena e chiro Siaya kata bedo ne moro luthehe e manuka tieno east Ugenya. Seche moko kata mana juoge miyo seche moko okonyal timo hala maber. An kwayo mara ni wan kaka jotelo wapogre paro kikwa makre akor kaka wacho pile. To kawa weyo mano to sama Senate oseng'ado ni weche moko manyocha wachre kande onge omosre ilwedo mondo wadhi watin jasiaya. Kikwa bed ne wago korwa sana. To nikech ka wago korwa to koro wakia gimomiyo noyierwa mondo wadhi wabed jotelo Siaya. Koro kwayo mara masibedo ka wacho pile. Governor James Orengo eni jatendwa. To oyie mondo bed ogaye. Oyie mondo bed jatelo. Oduog chien, oluonga, adhi ire, wabed piny, anyise rode ma necha asebedo ka wacho ka, wadin, mondo watin japiny. Assembly Masiaya, ibende gitem, mondo gine ni watiyo ni josiaya maber machal nadi. To nikech assembly tije en kelo chike, en tije ng'iyo ni japiny tiyo ni maber, kendo tije en oversight. Kura kwaya ni assembly marwa Masiaya ongi tijgi gibe gidonje siasa mar James Orengo kod William Oduol. To an Oduol Denge anago bada piny. Siasa okwanyal bedo nwa goyo pile Trevor. Dweche 4 ka okwatin jasiaya onge pi, osuptande onge yien, nyithindo bursaries ontiere makwa ochiwo, yore bende richo. Wan manifesto marwa mane wachiko josiaya iluongo ni manifesto man kod gik moko ochiko. Yes. P. Agriculture, school fees, mine kod rowere weche mege pesa modiedo kar kende wakonyo gigo. Mago e gik monego bed ni sani wang'iyo. To wach mar siasa takwaya jotelo ni waduokie siasa piny mondo japiny manogonwa ombulu ka chieng' nyamo to koth goyo kochung' e lain nopango lain ne dhi go norengo goduol. Ok ne gigo norengo, ok ne gigo noduol, ne gigo norengo goduol. Akwayo governor Orengo bende wasego lweny ninde thuone jo Kenya oseneno kata jo Siaya oseneno, thuona jo Kenya oseneno kata jo Siaya oseneno. Kora kwaya gi muolo ni en ogayo marwa en jaduong'na
En kaka babana. An ayie tie buoye. Waduog chien mondo watin Josiaya. Koro sani in kaka jalup gavana ikwayo ng'uono